penjo mang'eny kaka wach mar luoko bunge no ente se yange ni kuro ka Apisa se donjo to do ka ombulu mondo ji odhi e debe moko mago kuwinjoru godo budwa timo ne gima dho ngere luongo ni recall kata luongo gi mondo ng'isgi ni udog e debe mondo ji oyie kudu kata oyo to jatend piny to nikech ing'eni jatend piny nitiere mana yore adek kende manya wach nyalo dhigo. Mokwongo ka koro yie ni gini koro bemba koro agwe tao to jalup mare men Rigathi Gachagua ema kawo telo. To ka opogore gi mano ni koro wuok kolure gi jalup mare gi te gidhi to Wetangula men speaker mar National Assembly ema kawo telo kuom ndalo 60 kaso luongo yiero mondo mi koro jopiny odhi oyier manyien. Yo mane mudwa tiyogo iye ka nikech mogik ten mar ni koro jeshi ema kawo to onge piny kata achiel ma jeshi nosega kawo mochung' maratiro bang' mano. Propaganda no kwadwa. Nwach propaganda nje shibro kao piny ikelo kod beneficiaries of a rotten system. Kendo ikelo kod jok malongo ni stooges of President William Ruto. Wang'eyo sheria. To mar ariyo, sheria is man-made. And the intention of the law is to work for the people, especially the vulnerable and the weak. One kaka jenzi, if there is an aspect of the law, mok bikonyo boresha penyeni. Wabiro bedo stari ambele mondo bed repealed ama we reform it. Koro wang'eyo sheria emomiyo sani pod wadile mana kod fuonde mege William Ruto. Strengths meke mawaziri waseketo piny adwa mondo kelwa mawaziri mapiny opuodho. Bunge to wasemiyo warning shot. Makok gi behave to gibende ging'eyo. To gimomiyo pod jaka ng'anyo ni dhi mbele. Nitie list ma move around in social media ma is verified ni William Ruto ondiko mana jolango anyuolane ikombe madongo dongo. Kor how do we withdraw back from the street kapok wa clean nepotism and tribalism? How do we withdraw back from the police kapok wa demand for accountability on police action or inaction? We will only draw back and withdraw ka Ruto or operate in action. Bo wacho nwane ya kwanza owacho no timo mos ni jogo moselalo ngimagi ing'anyo to apenje ni mos is good. So where is the justice question? Because wakocha mako wacho ni ng'eyo ni police institution is very independent to President William Ruto should not interfere. What do I goodwill of the president? To what do I administrative action? What do I goodwill? One court joko madongo dongo mwang'eyo Maruto semiyo tich. Makata moro chairman mar KRA dong micho miotich e court nyolo woke maloka bong so ngane ni kod scandal ko wacho no dwa kedo kod corruption o chak geno won. Koro onge dok chien, onge stepping aside, onge luoro nyaka luok odno. Sakoro mayo wawango lakini ka wapenji penjo mogik ni un kaka